Kinde ochopo mar mondo mi wawinj sigana kaka tich ang'wen ka tich ang'wen wabedo kod thuolo mar gin kanye. Kwaramogi tich ang'wen ka tich ang'wen wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wakelo ni sigand jasiasa ma thiring'inyi Odongo Omamo moyangore ni omamo kaliech. Jata chenro ni Walter Nyambaga pimonwa kaka Omamo ne daro maugo e dho nam. Mano koro ibudho godongo war gi Joseph e Brikale, wuod mon mabeyo. Wan mabudho E gwenge mag Utonga Beach e kaunti ma Siaya, e kar chung' od bura ma Bondo, wachopo e dala William Odongo Mamo, dala mokwe, e kendo pith mag yien to kod auka mayom ema rwakowa ka. Mbaka chakore ka min ode Joyce Omamo to kod wuode William Omamo miyowa rwak makende. E higa mar 1997 Odongo Omamo nonyuol kendo chako sombe Maseno. Anyuol in 1927. Nyasaye okawe in 2010. Nyiso ni nodak 82 years. Higni 82. Mama bende onyuole 1931 kaka inene ni. Just a span of some 5 years ma sani en gi higni 94. Ang'eyo ni nosomo Maseno, koa Maseno to dhi Pakistan. Pakistan. Koa Pakistan koduogo otiyo matin, odhi Amerika. Nodhi Maseno e kuma notimo that international British system ma notimo O levels. Bang' O levels nodhi Pakistan. Noyiero somo agricultural economics. Oduogo somo in the US. Kaluwore kod ling'any mare mar somo, Omamo ne ochako tije kaka japuonj. E kata kamano ne ok en japuonj apuonj okalo ka, kane en japuonj man kod lony mar arieya. Nochako tiyo kod Kenyatta. Mo Kenyatta nokete minister mar agriculture. Weche pur. Ndalo mokwongo cha. En manochako puonjo ji wach mar agriculture. Nohero somo to ok ne en japuonj kaka inyalo wacho ni japuonj. En no, no, ne nokawo kore korka agriculture. Omiyo puonj ma no, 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 no ketore kuom ne en puonj ma specialize in agriculture. Koro ne en a field officer for many, many years e bwo the government ma wazunge eka oduogo odhi mbele gi that career path e bwo the new government manobiro. Omamo ne obedo japuonj maduong' man kod ting' mar tayo mbalariany mar Egerton to kod Maseno, to bende ne opodo rieko nyaka ne mbalariany ma Nairobi. To bende Jaramogi Oginga Odinga University ne entiere kod lwedo. Egerton College, he was the first African principal of Egerton College. Kapo kendo bang'e ing'eyo ni oduogo obedo university. Koro kanyo e kuma no notiyo kaka wawach ni jatend jopuonje. Obende obedo vice chancellor mar Maseno University in the 80s kanyo. Obende nokawo that position. Nairobi University bende ne en part of the commission of Nairobi University. Ne wapuro tiang'. Kwatong'o, twatero Chemelil. William e konowa ni ka Magoro ne olal kod osiepne ma Tom Mboya, Omamo ne koro bedo kod sirimo mar siasa e higa mar 1969. 69 ema nodonjo e siasa mokwongo bang' tho Tom Mboya, kendo motivation mano kawo to do that, to take that position was because of the death of Tom Mboya. Ki somo his autobiography, owacho opimo kaka Pamela Mboya nong'ise ni mondo koro en mokaw that position of leadership. Koro mago no e gik mano motivate kane pod en principal mar Egerton College. Okoni ne oneno yiero mar wuon mare e kendo piny ne lich ka Goro biro pacho. An kaka nyathine mar ochiko ne an gi some understanding of the politics. Kendo na witness awach ni three elections. Mano not four elections actually. Moko noyudo ka an oko to na witness at least three of the elections. Two of which noloyo. 1982 ing'eyo ni ne nitie snap elections. So that snap election obiro bang' the coup. Mano en achiel kuom elections manoloyo. Eka ne nitie elections mar 1987. 87 no noloye. E macha ne nitie hera mang'eny, norwako welo kabisa. Hera, be ne en jahera. Odi ne ji donje e nyithinda piny piny ruma ruma. Mana kaka min ode wacho, Joyce Omamo, ni wuon mare ne jadongruok mabondo. Nyithinda onge ng'ama ne nyalo ng'eyo ni kuondegi nyalo bedo machalo kama. Gweng'ni ne bungu to tich mzee kod sirikal mane otimogo mbola mo gweng'ni duto tinende ji gede kendo odakie. Gima da wacho en ni jaduong's political focus ne en dongruok. Many schools manogero kata mane no mobilize moloyo harambees manitimo e school. Eka as an agriculturalist notemo ahinya mondo o jopur oyud puonj moriere kendo jopur oyud opportunities. Ing'eyo ni ka in e sirkal, you also get to see opportunities manitie. Koro en notemo use his influence mondo o encourage jowa mondo okaw pur as a serious business endeavor. To ne en jasiasa machalo nade? Ji manong'eye nong'eye kaka ng'ama jawuoyo, a great orator, a great narrator. Ka ji timo campaign. No Odongo no en wabiro timo ne gik marach nikech oketho odwa tamo jo part mar Oginga. Oginga nodhaw ni ji ni to ka unege to koro ng'ama nadi ma daor. Kendo gima kamano kik ayudi. Kendo nyathi mowacho kamano noriembe anyalo paro otho ma kochopo Koginga. Oparo kinde mane duoko mar loch mar wuon-gi ne ogol mane okelo mor ne familia margi. To manwa mor, ne ji mor. Awach ni korwa koni duto kata mana dalawa ka kende. Area mare, mano constituency mare, ne ji mor. Ne morowa nikech many times ne nitie manipulations mang'eny. Manipulation mar ginene elections. To bende nitiere kuonde ma ochakie nyinge. Well, nitie Odongo Mamo Road, nitie moro Kisumu kanyo. Egerton University, the main road, ochake bang'e. Aparo ni Odongo Mamo dochake mang'eny ka da bedo ni the political conversation was different. Wapenjo kit osiepe mane wuon mare ni godo. Kata mana Kenyatta nosiepne ahinya. Ndalo Moi, Moi nosiepne. Moi to biro nyaka dala ka nyadiriyo. Wan bende e gweng'ni te ne wawuok mondo wadhi walim Moi. Mzee ne en jakanyo duto duto. Kanene koth oloko dhi. Osiep Kibaki. Magi gin presidents duto ma ne giherore ahinya. Nikech siasa machon cha ne en built on genuine friendships. Omamo nohero nyithinde kendo siro mare ne en somo. Nitie nyithindo mokalo penj mok bedie mier nikech onge pesa. Loso negi yoto mokalo madwa dhi for further study bende o sponsor. Kata ka en oko, kata ka en dalani, owacho the same thing. Kik yudwa kuma corruption nitie, kik yudwa kuma dhawo nitie. To bende nitiere wuode mokawo lek mar siasa. Natemo 2017. Okay. Nachung' e kom kalaro kom member of parliament mar Bondo. Na nadonjo in the game quite late, to kata kamano na natemo anyway. E dala ne chalo puoth Eden man kod kit pith mag yiende mokelo tipo mokwe, bende otenre kod nam lolwe maweye kod auka mokwe magolo paro. Oganda molime yudo chiemb wang' mag le machalo kaka ong'eche e kind mamoko. Ikonowa ni higni machon ka ne en kama Maugo ne odakie, e kata kamano Mamo ne okedo kod Maugo go moloyo, omiyo ne ogero Jerusalem ne moro ka. Ne anyalo paro ni kata mana yo mane iluwo ne onge ni ne wabeto kama kama to wakadho kama kama to wakadho. Nyaka ne wachopo kamoro moparo ni onyalo goye dala. Odwa gede. Ka ne bungu. Nobet dala ni bungego to mon yudo nyuka. Wadhi gweya gweya kigo dala. Mago ni e gweng' te ne en Magogo. To nonyiso sirkal ni an abiro tieko Maugo. To nyithinda kaka nowacho, notieko Maugo. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende koro igombo chopo e gwenge mag Otunga Bay. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kwero. Thun ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mon mabeyo.